nitie. Duol mochung ne weche mag lowo e pacho ka odonjore mar tieko ywaruok e wi lowo moro ma ilaro e kind kanisa jokopere Dioces ma Nakuru kod piny owacho mar kaunti ma Nakuru. Duol mar lowo ochuo komiti mar ji 7 mondo mi otim nonro mar yango wuon lobno maromo eka achiel ma yudore e gwenge mag Kinungi e sub-kaunti ma Naivasha. Kaluwore kod kaunti gin e weg lobno kendo negichano gero kar romo mar jopiny e kinde ma kanisa no bende kone gin ma lobno margi kendo gidwa gero udi mag kanisa e lobno. Apisa mar lowo e gwengego Frank Kibere Kenye koni gima mako dhok en ni kaunti ma Nakuru kod kanisa mar jokopere moro ka moro ni kod obok mayango gi kaka wuon lobno mane ochiw kod migawo mar lowo ma pacho ka. Magi timore e kinde ma MCA ma Naivasha East Stanley Karanja dwaro mondo duol makedo kod mibadhi EACC ochak nonro mar yango kadibed ni nitie mibadhi wi lobno. Which is not possible. Kwa hivyo sisi tunasema waachilie raia ili iweze kutumia hiyo land. Na tunaomba kwa sababu sisi zote ni washirika wa kanisa. We are asking the Catholic Church itumie haki. Tumekuwa na mzozo mkubwa, lakini leo tumeona mwangaza kwa sababu serikali kuu na ya kaunti imekuwa hapa na imeanza harakati za kutafuta suluhu. Na tuko na imani ya kwamba hii Land Commission na viongozi wetu wataweza kujua ukweli na mwishowe ukweli kijulikana, mambo itaanza kuwa ya amani. We are also forming a multi-agency group that will Land Commission, the sub-county office in Naivasha and the county government so that we can be able to amicably sort about this issue. Any dispute between the church and the residents, we'll always make sure that we are going to use any available mechanism to ensure that stability is going to be there. Uweche mag lowo Nakuru nyakwara Ramogi podwan mane